Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Atingo bada Danyisi mar surrender. Hallelujah. Aduoko ni Nyasaye erokamano. Chieng' machalo kama ma Nyasaye aonwa piny kendo miwa thuolo makende. Otimonwa maber, omiwa thuolo, omiwa kinde mwanyalo chako romo kendo wawachie wachne bang' juma mangima pok waromo. Janeno mara, aduoko ni Nyasach kwe erokamano kuom riti juma mangima kendo waromo kawuono. En thuolo maber, kinde mowinjore mondo mi wami Nyasachwa duong'. Arwaki wach Nyasaye ma kawuono ma Nyasaye osemiyowa mondo mi wapor. Kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boyi, ae kanisa miluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center, mano branch mar Cathedral of Praise. Kangundo Road entie Njiru e kama kanisa nitie. Kia Outer Ring Road, kimako Kangundo Road, tibiro dhi mikal kamoro ni Kayole Junction. To kikalo junction kanyo, to pith moro nitie kanyo matin, kiomo ni mondo mitwenye, tichope petrol miluongo ni Ola Energy kata Ola Petrol Station. Kanyo kichope, badi korka cham nitie barabara moro mar maram kanyo, nikech area mantie no pod en kama kuka igero sani, ok en estate machon. Iluonge ni Njiru Kamatuto. Kanyo ma kanisa nitie, mita manok tu kiae petrol station, tichopa chopa kama nitie. Ng'at Nyasaye arwaki e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil. Wachako sa 3:30. Miyo ng'wono mar Nyasaye kaachiel kod gweth mare gi teko mar Nyasaye mondo mi bed kodi. Adwa ni mondo walam ka wadhi chako wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kulwi piny, ng'at Nyasaye mondo walam Nyasaye kwa chako wach Nyasaye. Nyasach kwe, Nyasaye manyaka nene, Ijachwech polo kaachiel kod piny. Nyasaye ma ok lokre. In Nyasaye mangima, Nyasaye majakedo, Nyasaye marito jogene, Nyasaye majaloch. Amiyo nyingi no duong', kendo adhi ali lela ni in Nyasaye moromo. Onge gimoro minyalo por kodi, onge gimoro kendo manyalo chalo kodi. Kech Nyasaye gik moko duto ine michweyo. Michweyo nyaka dhano iketo wa pinyni. Tibulo kuma muya mari maler. Mimiyowa teko Nyasach kwe kaachiel kod paro mondo mobed e piny ka. Miya duoko ni erokamano nikech ber mari mosiko manyaka chieng'. Janeno mara kete lweti Nyasach kwe. Gimoro amora ma en go, chandruok moro amora, dwaro moro amora, gimoro amora mantie pache mondo otimre kaka dwaro Nyasach kwe, akete lweti kendo alamone. To duong' kod pak nodugne polo malo nikech ibiro bedo jaloyo kendo ibiro timone maber. Wachni modhi wach Nyasaye ibede kindwa, Roho mari maler otawa. Aduoko ni erokamano, duong' kod pak odugne polo malo e nyingino maler. Amen. Kamoro amora ma entie wachni amen. Nyasaye ober ndalo duto, to ndalo duto Nyasaye ober. Adani mondo adhi kodi wach Nyasaye e buk mar Jakobo 4 matindo 17. To wi wach madhi wuoyi kawuono en tim maber kwedo richo. Tim maber kwedo richo. Tim maber nyalo pogi kod richo. Tim maber nyalo kelo gimoro mane ok igeno e kit ngimani.
Tim maber nyalo miyi nyaka gweth moa kuonde mane ok inyal geno. Tim maber en gima ber. Muma mar Jakobo 4:17 wacho kama. Owacho ni ka ng'ato ong'eyo gima ber monego otim to ok otim, ng'atno timo richo. Mane wach mane wuoyi kawuono. Ka ng'ato ong'eyo gima ber monego otim to ok otimo, mano en richo kuom ng'ano. Jakobo ne en achiel kuom jopuonjre mag Yesu. Ne en achiel kuom joote, ne en achiel kuom sirni mane ochung' kod kanisa. Ne en owad gi Yesu, mano nyuol kod Yesu. Muma wacho ni Jakobo nowuotho kod Yesu. Jakobo nowuotho kod joote. Achiel kuom jok mane dhiga lemo gi Yesu. Sasa mane dhi lemo kuom ji 3 Jakobo na achiel kuomgi. Miyo muma wacho ni Jakobo nong'iyo chieng' moro to nowuoyo kuom gimoro miluongo ni lep. Nikech lew dhano nyalo kelo shida ne dhano. Onyalo kelo chandruok e kit ngima dhano. Miyo nong'iyo matut moneno ni lep ogima tin kabisa to nyalo kelo chandruok. To wacho niya e gikone, mano sura mogik. Wes mogik mar sura 4. Wacho niya, ka ng'ato ong'eyo gima ber monego tim to ok otim, ng'atno timo richo. Nitie gik mang'eny mosebedo kwa timo e kit ngimawa. Nitie gik mang'eny mosebedo kwa timo kata kuonde mag tich. Nitie gik mang'eny mosebedo kwa timo kata kuonde mowuothe. Nitie gik mang'eny mosebedo kwa timo kata kind jok modak go. Nitie gik mang'eny mosebedo kwa timo kata e mier kuonde mwantie. Gik mosebedo kwa timo go, doge chunyi ma ipari ni wuon. Gik moko duto mosebedo kitimo, parane ni wuon e chunyi ma iye. Nito gik matimo gi gichal nade. Nitie gik mang'eny ma ng'ato nyalo timo. To tim nyalo bedo kuom chiwori iwuon. Titime gi tekoni. Inyalo timo gimoro kaka ng'ato nyalo atiyo, mane tich en tim. Ng'ato nyalo wacho gero ot, gero no ben tim. Ine puodho idoyo, mano bende en tim. To nitie nyaka tim makoro luwore kod kido mar dhano. Tim makoro ok tim gi ringruok kata gi teko mar muya. Titime gi gima nenore, gima timore, gima ng'ato nyalo neno to ai, ng'ane to timo tim makare. En owuok kuom kido mar dhano. Kido mane Nyasaye ochwego dhano nyalo golo timbe mag ng'ato e kit ngimane. Mone mayangre lela ni to ng'ane gik motimo gi gin gik machalo nade. Muma wuoyo kuom tim mar dhano. Tim ma e kit ng'ato, e kit ngima ng'ato. Tim ni onyalo bedo gima nyalo chwanyo ji. Onyalo bedo gima nyalo thuo ji. Onyalo bedo gima nyalo kelo lit ne chuny ng'ato. Onyalo bedo gima nyalo konyo ng'ato. Onyalo bedo gima nyalo kelo geno ngima dhano. Giduto gin tim. Achiel kuom timbe manyalo timo en kuoth. Kuoth en gima ok inyal mako gi lweti. Ok inyal mako kuoth. To en gima e dho ng'ato. En tim mako chuo ne kit dhano. To ogida gida ng'ato motimre atima kar sama ng'ato kada mondo kuoth ng'ato to ponda kose kuotho. Tim maganjao.
matimore kit ngima ng'ato. Otimo gik mamono to gik moko winjore otime kit ngimane. To samoro time ka en bende kong'eyo opomeno osetimo gimoro ma akelo anjao, kelo wich kuot e kind dhano, e kind oganda, kamoro amora ma entie. Okuodo wiji. En ng'at monjaore, mano tim. Tim nyalo bedo ng'at ma jadhaw, en jalweny seche te, mago timbene en alweny. Mano tim. Onyalo bedo ng'ato ma jachode. Chode no bende mana tim. En kido mar dhano. En mana tim. Oa mana ngima ng'ato. To chiawo mana ng'ato. To idhi aidha. To time. Kata sa moko dwaro. Gik moko nitie machalo kaka kuong'. Idhi kuong' akuong'a ji tuo ovyo tu. Kuong' moko mok nyalo kata timo gimoro. Tini buk ni kuong'o ji. Nikech iromo kuong'o dhano. Mano tim. To nitie timbe mama wacho ni ka ng'ato ong'eyo gima ber monego tim to ok otimo, kuomeno en richo. Kare nitie gik moko maber ma ng'ato nyalo timo, gik maricho ma ng'ato nyalo timo. Mowacho ni ka ng'ato ong'eyo gima ber, matin ng'ato nyalo ng'eyo gima ber monego tim to ok otim. To kare ng'ato bende nyalo ng'eyo gima rach. Nikech kama nitie ber nitie rach. Kare ng'ato nyalo ng'eyo gima rach ma ok onego tim. To timo gima rach ma ok onego tim. Mano be pod en richo. Nikech sama modagi ni kik itim gini, nitie gima Nyasaye ok dwar mondo dhano tim gima kamano. Tang'o mi Nyasaye wuo mana gi dhano. Nikech dhano chweyo e kido mare owuon. Kama nitie ni ng'eni kit Nyasaye. Nyasaye kong'ito nenore wuon e ngimani. Nyasaye kong'ito ni adieri ma to an. Kido no en mar Nyasaye. Miyo ng'ato bende nyalo kawo kido mar timbe maricho mokete ngimane ma kong'iyo gima otimono to wacho adier gini to chalo koda. Timbe matimogi chalo koda. Miyo kamoro midonje, kamoro miwuothe, ji koromo kodi ka ng'iyi to wacho ni ko chal gi timono. Tim ma kelo ketho nying kethore nikech timbe mag ng'ato. Bende gini nitie jok ma kare dak ok onyal dak e keny nikech timbe ne wuon. Ong'eyo gima onego tim to ok odwa timo gino. Otimo gima ataro mar gima onego tim. Miyo keny nyaka kethre. Jodongo nyalo biro magoyo bura mawuoye. Jorieko mag timbe nyalo biro matime timbegi giwegi matem. Inyalo dhi kanisa ka gikacha kanisni te. Inyalo dhi kuom joyalo te gi jonabi te. Jokoro te. Inyalo wuotho kuomgi mondo mi weche di obed maber. To ok nyalo bedo maber nikech osetamore. Nikech ang'o? Nikech gima ber monego tim mondo mi keny ni chungi onge. Ok inyal timo gima ber no. Gima rach biro kitimo pile ka pile. Ting'e ni nitie ber monego tim to ok idwa timo ber no. Miyo ok inyal yudo gima ber manyalo bedo kingimani. Nikech ber nyuolo ber to rach nyuolo rach. To sama mocho ni nego ng'ato bed gi tim makare, ng'ato nego tim gima owinjore, matiende gino biro kelo ni konyro kit ngimani. Gino biro kelo ni gima ber e kit ngimani. Gino biro kelo ni lokruok e kit ngimani. Gino biro kelo ni gima ber e kit ngimani. To nyaka itim mana kaka odware no. Ang'o miyo dhano ok ohero timo gik mabeyo? Dhano ohero mana gik moko maricho ema gihero mondo gitim. Muma nitie gi weche ne mosewacho, gik moko te moselero, gi kaka oluwo gi duto te. To wan dhano ok wanyal luwo muma kaka dwaro. Nikech ang'o? Nikech wantie kod gombo moko mag chunywa. Wantie kod gik moko mwaneno beyo monego watim ma ok onego walu wach mar mumano. Makochopo sama koro muma wacho ni mondo atime, tiyudo ka dhano wacho na pana, kata muma, kata Nyasaye bende ong'eyo ni an dhano. Ong'eyo ni dhano yesa momiyo nokiro ni gino ni mondo ni tim kaka odwaro no. Ok okia ni dhano ong'eyo nikech en manochweyi. To koro odwaro mondo tim gima ber mowinjore tim. Bende ng'eyo ni kuo rach. Mane ng'eyo maler. Nikech kuo modagi. To kuo chike mag piny bedo dagi. Mako maki gikwalo gir ng'ato tikawi titiri kot. Tisoi iye. Titweyi. Mano gima momo dagi ne rach gikwal. Tang'o momi ikwalo. Ting'eno rach.
nikech ikwalo nikech osebedo tim mari iwuon, nikech inyalo timo gimoro marach ma ok onego tim. Omiyo Paulo nowacho ni adwaro mondo atim gima ber. Kata wuok Jo-Korintho okone gini, an adwaro mondo atim gima ber, to ringra madak e iye ni ok dwar mondo atim gima ber. Nikech adwaro atim gima ber to ringra cha ok dwar mi atimo gima rach, to gima ber monego atimo ok anyal timo, koro atimo mana gima rach. To gimomiyo dhano ok dwar timo gima ber en nikech nitie ng'ato modak e kit ngima dhano. Ng'ato nitie modak e kit ngima dhano ma control ngima dhano, ma chiko dhano kaka onego dhano tim. Dhano yie kode mondo odag e iye. Dhano yie kode mondo odag kuome. Dhano yie kode mondo wuoth kuome odiechieng' otieno. Dhano yie kode ni ka awuotho kod ng'ani to gik moko duto madwaro biro yudo. To ng'ato iluonge ni jachien, ojasigu. En emomiyo ng'ato ok nyal timo gima ber e kit ngimane. En emomiyo ng'ato ok nyal wuotho e yo makare, yo maratiro, yo mowinjore. En emochiko ng'ato, omiyo ng'ato timo mana gik maricho lilo. Kech Momo wacho niya, Momo wacho ni e buk mar kane Momo wuoyo wacho ni ne obiro mondo mi onegi. Okwel kendo kethi. Kuo en mar jasigu. Nobiro mondo mi okel kuo, mondo mi okwal. Okwal ang'o? Okwalo ngimani. Okwalo ang'o? Okwalo chunyi ma iye. Okwalo ang'o? Okwalo gik moko duto ma in go. Kosekwalo gik moko duto ma in go mokwali, to okawi nikech koro oingi kod teko. En jakuo mokwongo. Ojanek nikech obiro mondo bi oneg gima Nyasaye noseketo e ngimani. Obiro to kawe toloke ataro. Toloke gimoro nono ma ok ni gen ni nyalo bedo go. To kawe toloke gima en modwaro. Okawo kit ngimani te to nego chunyi ma iye. Titho idong' mana dhano ka in dhano kama nti wuotha. Lakini chunyi ma iye ma Nyasaye odenyocha to koro onge. Kari wuotho to in maiti isetho. Nikech jasigu osebiro mondo chunyi ma iye mosenegi. Obiro mondo mi oketh kama idakie. Obiro mondo mi oketh kit ngimani. Obiro mondo mi oketh gik moko duto ma in go. Obiro mondo mi oketh kaka pachi. Obiro ne gik moko adek. Mago kende kosekedo gi dhano moyudo mokawo kuom dhano moloyo, to ng'e ni dhano osekawo moketo tiende. Oketo dhano piny, koro onyone sawa sawa. Otimone gimoro amora sawa sawa kaka odwaro. Osande sawa sawa. Omiye kidanga danga sawa sawa. Omiye koro wuotha ka le kor piny. Ok onyal bedo kanyachiel kata ode ok onyal bedo go. Ok onyal bedo go ganda, ok onyal riwre gi jogene. Nikech jachien cha koro osedak e kit ngimane. Koro sande sawa sawa. Gik moko maber monego tim ka. Ng'ato nosedhi mogolo e kit ngimane. Momiyo mana gik maricho ma koro timo. Dongo usenono ji aina go. En nyathi maber kabisa kata kane onyuole. Kata kane pod otin e skul. Ng'ama nodimbore kendo mobidhore ma jonyuol nitie kod geno kuome. To sani koro chopo kama koro sani jonyuol gombo mane mondo mi otho e pinyni. Nikech ang'ono? Nikech gimomiyo gitimo kamano en ni nyathini oselokore gimoro nono. Ok en gima ne gigeno nyalo bedo. Ok ngima moro mane en godo chan ka protein cha ema puro wuothe kendo puro en godo. En tie kod ngima moro molokore koro ma ok nyal konye no wuon. Kendo kata en wuon kama en tie pache bende osedhi molal. Mokia kata ni en gi jonyuolne, okia kata ni en ng'ama nade, okia kata ni on kure, ok ong'ere. Nikech ang'o? Nikech jachien osekawe mokawo nyaka pache te mowilo nyaka obwongone. Ok onyal bedo gi paro moro amora. To onge gima nyalo ng'eyo. Kata wuotho monyalo wuotho maber onge. Nikech jachien osewuotho kuome. To mae sa monego mi wang'e ni kare nitie samonego wapare Nyasaye, samonego wapare jachwechwa, samonego waduog kuom jachwechwa. Mwane ni kare gik moko duto teme piny ka onego timre mana ka wantie kuom Nyasaye. Nikech sama wakier matin mwawe mwadok kano matin,
to kata teko ma Nyasaye ne bingine ok dhi bedo kuomwa, odhi bedo ka koro oonge. Emomiyo antie ka mondo mi akoni ni nitie gimoro ma pod inyalo timo e kit ngimani. Nitie kama pod inyalo dhi e kit ngimani. Nitie ondamo ma pod inyalo goyo kendo e kit ngimani. Nitie duoko moro minyalo yudo kendo e kit ngimani. To mana kitime e sama owinjore, sama pod nitie thuolo no ma pod inyalo yudogo gima idwaro cha, to Nyasaye nyalo wuoyo kod dhod chuny ma iye. Nyasaye nyalo duogo kuomi kendo machak maki machendo chak pari. Gik moko adi miseneno kowichore e kit ngimani. Gik moko adi miseneno kobam e kit ngimani. Gik moko adi miseneno ka ok dhi maber e kit ngimani. Gik moko adi misebedo ka igombo agomba mondo mi odhi kaka ni paro chon cha. Ok sani, kaka ni paro chon cha. Nikech ne chako mana gi step achiel kende. Sani koro kuma intie misekiere mibedhie, ma in mabor mokalo. Ma koro kana duogo chien kende, iparo ni matut. Iwacho ni to jowadwa, datim nang'o mondo mi koro aduog kendo, adog kuma ne antie kuma ae. Bende ing'e ni Nyasaye ojang'wono. Bende ing'e ni Nyasaye ohero ji duto te. Bende ing'e ni Nyasaye ong'eyi kama intie no. Bende ing'e ni Nyasaye nitie kodi gi lengo. Entie kodi kod wach. Emomiyo ineno weche ni ok dhi kare maber. Gimoro amoro kitemo kimako kama to buodhro abuodha. Kitemo kimako gimoro kama to sena puodhore lweti. Kitemo ni mako gimoro kama ok chom kuro. Kitemo ni lokri kama ni dok koni onge. Kichaki dok machielo onge. Kigondamo ni dhi mbele matin tikiera poth. Onge gimiyudo. Nikech nitie kamoro mane sekierie. Nitie gimoro maber mane seweyo. Nitie gimoro mane owinjore ni gitim to ne ok isetimo. Koro chopo kama koro iyudo ka nitie tek kaachiel kod pek moro e kit ngimani ma onge giminyalo timo. Emomiyo akwayo ni Nyasaye mantie modak e polo malo oyawe obwongo mar ng'ato, oyawe paro mar ng'ato, mondo mi ochako wilie wach ngima mar ng'ato, mochako ogogodo kona, mochako duogo kama ne entie. Nikech Nyasaye no nyalo. Ipani gik matimore piny ka ok gitimre no chwe kod gi dhano. Gin gik ma dhano no chaka mana kosebedo ng'ama ngima. Ka ng'ato dendo weche ne dhi maber, to chako mana kapod nitie kinde. To ka ng'ato osekier ma weche osebedo maricho, koro nyaka odogo pare nyadiriyo, mobed piny mawach ni to kare ang'o mana timo, to natimo makosa no kanye. Bende ing'e ni samoro mana gima wacho kende mawuok e dhowa kende kelonwa chandruok e kit ngimawa. Nikech dhok ni emopako go Nyasaye. Dhok ni ema omiyo go Nyasaye duong'. Dhok ni ema wero go Nyasaye. Dhok ni ema walamo go Nyasaye. To dhok achiel ni kendo mochakwa yenyo go. Dhok achiel ni kendo mochakwa kuotho go. Dhok achiel ni kendo mochakwa waseyo go ji. Dhok achiel ni kendo mochakwa kuong'o go ji. Dhok achiel ni ema chako kelonwa chandruok. To mana nikech ok wasekawo wach Nyasaye kaka onego wakawe. Mwawacho ni ka ng'ato ong'eyo gima ber monego tim to kotim, ng'atno otimo richo. Bende ing'e ni nitie richo wasebedo kwatimo. Nitie richo mwasebedo kwatimo nikech ok watimo gima onego owinjore watime sama owinjore. Gimoro kamoro nitie kod sechene. To nitie seche makoro ang'eyo kaka pasta ni gino negatim to ok atime. Bende ing'e ni mano dhi bedo richo kalore gi wach Nyasaye. Kiseng'eyo ni an awuon Nyasaye nosechweya, Nyasaye omiya nyaka teko, Nyasaye omiya nyaka oganda, omiya nyaka oda, antie kod ji, antie kod nyithindo, antie kod chwora, antie kod jaoda. To nitie gik moko ma atimo ma ok owinjore e oda ka. Mano en richo. Nitie gimoro matimo na wadwa kamoro mang'eni ma tracho ko nega tim. Mano en richo. Ji adi mosekawo nyithindo wetegi morano.
ji adi moseneno ich lit ne nyithindo wetegi ni dhi maber sana, mokawo tipone motero ka juoga, mong'ado kata riek nangane moro motero ka juoga, koneno ni koro otimo gima ber, ni mondo mi kowadgi olal kendo sikre. Kalwa koni niya, ka kowadu min paro nyalo sikre no, ok no sikre ka gimako Nyasaye. In makare biro dhi sikore. Nikech mwacho ni kitimo maber timo ne in iwuon, to kitimo marach timo ne in iwuon. Miyo kawuono ni bende kitimo gima rach titimo ne mana in iwuon, ok itim ne ng'at machielo. To kitimo gimoro maber to be itimo ne mana in iwuon, ok itim ne ng'ama machielo. To chakruok mar lokruok nyaka chakre kodi, mondo mi gimoro amora obed makare kendo gimoro amora odhi maber e nyim Nyasaye. Adwoko ne Nyasaye erokamano nikech ang'eyo nitie kamoro mane ng'ato kiere kamoro motimo makosa mowacho ni mano en richo. To richo itimo nang'o? Richo mondo mi odogo bed gimo maber ema ni nyaka tidhi nyim Nyasaye migo chongi piny miwacho adiera atimo richo. Nyasaye mana ka Judas nowacho nasekoso ne polo kaachiel kod piny. Kichandhogo remo maler. In mondo idog mana ir Jehova, idog ir Yesu Nyasaye koro ni adieri asebedo katimo marach, asetimo richo, to kawuono adam de ng'wonna. Tibiro dhi ng'wonni kendo ibiro bedo ng'ama kare. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Adwaro mondo alamie kod ng'ato moro seche machalo kamagi. Kama intie kulwi piny mondo alam Nyasaye. Jehova, adwoko ni erokamano kuom wachni masechiwo. Tang'eni nitie ng'ato moro mabiro dhi timo maber chakre kawuono. Marach mosebedo kotimo Nyasaye, ang'eni odhi loko pache kendo dhi timo maber. To duong' mari nobed korgi kendo noritgi, nikech Nyasaye ma jang'wono e Nyasaye mohero joge ma jaber. Adwoko ni erokamano. Parie joge ni Nyasach kwe kamoro amora ma gintie, wach momakogi matek, Nyasaye pargie ng'wono mari mondo osik kuomgi e nying Yesu ma ja-Nazareth. Alamo kendo akwayo, amen. Kama intie no nyalo bedo ni pok iyudo Ruoth Yesu kaka jawar mar dhoot chunyi, to Yesu ema ohero, onge ng'ato machielo manyalo waro. Omiyo adwaro mondo alamie kodi kama intie no, nikech nitie gik moko ma ok nyal timore kit ngimani kionge kod Yesu. Ibiro ng'ang'ana to, ibiro itu mana kaka dhano, ibiro tiyo kod pachi kaachiel kod tekoni, to onge gima ibiro yudo. Ok ibi nyalo nikech ionge kod Yesu Nyasaye, to en ema onyalo duto te. Omiyo nowacho ni matek kuom dhano to nyalore kuom Nyasachwa, to mana kuom jomoyie. Mane kaka nowacho, to mana kuom jomoyie. To mana kuom jomoyie, ok ji ajia, mana kuom jomoyie. Mana kimbe kinyalo yie kuome, to duto nyalore. Wacho ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya, iketa thuolo, ng'wonna richona duto te, war dhood chunya, gol nyinga e kitabu mar tho, to ket nyinga e kitabu mar ngima. Adwoko ni erokamano nikech rita maber kuom war dhood chunya. Adwoko ni pak dong pon malo e nyingino maler, amen. Kilamo lamono to many kanisa maber miyale injili, puonjo wach Nyasaye maber, tibiro bedo motegno, biro tiegri kanyo, to Nyasaye biro bedo kodi kendo biro riti. Duong' kod pak dong Nyasaye polo malo. Erokamano. Nyinga asewacho, nambana en 0722 944 623. Mano Safaricom. Airtel en 0731 495 873. King'iyo screen ka ibiro neno bende kae. Nyasaye mondo mi duong' kod pak dong polo malo. Shalom. Amen. Asemi